kama mano en tim dhano ok mar Nyasaye. Kato bende wase bedo ka neno ka kanise barore apostol. Yudo ka ntiere nying pod chal kata kamano gintiere gi gimoro ma bende koro kelo pogruok e kindgi. Ntiere nadhi e gwenge moko to kiwuotho ndama ariyo iyudo kanisa, iwuotho ndama ariyo iyudo kanisa, iwuotho ndama ariyo iyudo kanisa. To penjo moko wuok ni to dak jo Kristo gibeda beda kanyakla to gibedi kanisa moro achiel e alwora moro mondo giwinjre gibedi e piny gilam kaka waneno ka joka oganda mag jo Islam yudo ka musk ntiere ka achiel tang ni wuothe ok imanyo machielo to ma opogre gi wechego madhi mbele e yie mar jo Kristo. En ang'o matimore? Yie mar jo Kristo jachien kedo ga anya nikech ng'eni wamako adiera ma wach Nyasaye to wakedo kod lag chuny mochido mino ne teko mag mudho mag jachien. To jachien mwakedo gogi ema ka ochopo kamoro mogik e kiwango machielo to ng'ato moro bende jachielo jimno kuin manyal jem ne an bende anyalo bedo biso, an be anyalo chako kanisa. To adieri jomoko chake mar chiemo to jomoko chake gi Nyasaye mowuoyo kode mondo mi chake. To ng'ama chake yor chiemo puodhe obadho mang'eny. Kanye makelo otamba, kanye makelo pi nikech nodonjo mondo yor mwandu. Ka to biro mondo mang'eny to en mano koro luwo yor Nyasaye. Kikwa kaw pesa gi rieko wawegi nwa kelo rieko wawegi mondo wakaw go pesa kuom ji. Mano ok adiera. We mondo Nyasaye nikech ondike e kitabu mar Mathayo 6:33 ni dwaru mokwongo pidho Jehova Nyasaye gi wach makare to mago modong' ibiro medo ni. Koro Nyasaye mamedo nikech lweny ok mari, lweny ma Jehova Nyasaye. To Nyasaye moluongi nong'eyi to ng'e gima onego icham. Nong'eyo Elija ja-Tishbi kane kech omoko e piny kaka Elija oselemo mondo oro bed e piny higni 3 dweche 6. To Nyasaye notere e Aoch Keretho modhi omodhe. To ka oro noduono to Nyasaye ochako kawe ni aori Serephath idhi e piny machielo maseori. To kane oje e dala maranga Serephath to yudo dhako machielo Elkana yien. To kone miye pi amodhi. To dhako no kono oyo adhi miyi to alkon awe mondi matin. Dhi olosne kuon matin mondo acham. To koni kaka Nyasaye nitie aonge kuon kata to an gi mogo matin to gi mo matin e agule ema lodon ne yien madhi cham ki nyathina to watho. To Nyasaye nokone girene Elija nokone ni ok initonga. Jogo nochiwo nyaka koth nobiro e piny. To Nyasaye bende ka nooro Elija kuma noore cha e kor got adieri nochiwo kama koro agak ema kelone chiemo gokinyi kendo godhiambo. Koro Nyasaye kong'eyi to biro timo to wan be wan gi yie ni Nyasaye ok nyalo weyo ka nyithind kinye osekonyowa e Kenya ka ndalo mang'eny kata ka weche moko matek walamo Nyasaye to odwokowa kendo gima moko matek Nyasaye biro jaka korwa. Kata sani pod walamo Nyasaye mondo Nyasaye okel kwe maduong' moa kuome wuon ma ok malo nikech owacho ni kwe namiyou ok kaka piny miyou. To chuny mar pogruok to nochakore kata e ndalo mag Muma momiyo Paulo nowacho ni niuru joma kelo pogruok nikech jogo igi Nyasachgi. Koro nitie gima miyo ji pogore en chiemo. Emomiyo ka Satan be nokawo miluongo ni Lucifer nowuok e polo malo to kawo jo-malaika moko mondo mi olame. To Nyasaye nokone ok timre. Nomiyo oketo lweny e kinde gi malaika miluongo ni malaika miluongo ni Gabriel nokedo kod Lucifer mariembo Lucifer nobiro e piny. To ae bang'e Nyasaye oduogo paro mokelo wuode Yesu Kristo ma Yesu biro motho da msalaba Kalvari moting'o richowa gi chandruokwa. To molo pok nochako nyaka e polo malo jachien temo mondo oyung piny ji. To wan kaka jomoyie to mawacho ni ng'ama rito nyaka gike ema nokuo. To jachien ruto ka sibuor mag asumbi kodo ng'ama nyalo ngamo. To wan kosike yie wabiro tamo jachien. Emomiyo an pok apogore nyaka Nyasaye na war chunya nyaka chieng' kawuono achung' e wach Nyasaye mana yudo mok anyalo loko bi ok aring korachwich kata koracham.